Mopogore kod nono kata nono wach rakruok e kind obila kod jopiny ma Hispania, jatend migao mar arita bende otayo romo kod apisa mag arita kwe mar yudo duoko makare mar bero chenro mag arita e kaunti ma Migori. Wadani watudre kod jafwambo marwa Joe Juma e yor simu mondo mi onyiswa ni to weche ma jatend migao Kithure Kindiki kod apisa mamoko mag arita kwe moromo godo Migori gin ang'o ma gimiyo pek to gin okenge mage ma owachi ni idhi keti e neno ni chenro mag arita kwe omed jiw e alwora mar kaunti ma Migori ma bende en kaunti mogo tong' kod piny libamba ma Tanzania. Joe Juma, kiwinja miwane ler kuom gima romoni olosi ahinya ahinya bang' jatend migao mar arita Ngire Kithure Kindiki chopo e gwenge ma Migori. Erokamano George Badi, awinji makare kowuok e kaunti ma Migori ka bende en limbe no motim kod jatend migao Kithure Kindiki mana bang' ndalo machuok bang' ka bende wang'eyo ne yani nitie rakruok manowuok e kind obila kaachiel kod jopegwego mag Hispania. Mabende noweyo ka oganda maromo 5 ne owito ngimagi bang' ka ne ochielgi kod magina. Ka bende masira machal koda mae mano jatend migao weche mar rito kwe ne ochopo gwego mag Hispania okinyi ma kawuono kendo ne obedo kod romo kod oganda mokwongo ne obedo kod romo kod apisas mag arita kwe mar ng'iyo ni tang'o mane nyalo kelo gima chal koda mae. Ka bende bang'e no nobedo kod romo kod jopiny e chuny boma ma Hispania e kar chungo geche no mar stand mar Hispania kama bende jopiny ne okwongo chiwo pachgi ka dwaro margi mokwongo ni en ni apisas go mag arita kwe ma bende osebedo kosebudho katiyo e police station ma Hispania koro dar duto kendo wilgi mondo nyalo kelo weche mag loso weche mag arita kwe mok obedo ka ber e boma ma Hispania. Ka bende wawinjo ka e sama nogolo twak mar jatend migao Kithure Kindiki ne olando ne jopiny gino bende jopiny osebedo ka rito mondo koro owinji en ni apisas go mag arita kwe mosebedo katiyo e stend obila no ma Hispania duto gite koro lokgi to ok mana obila gi kende kata mago bende tiyo e migao go mag ng'iyo kaka rang'iny mag mwandu ma idendo kaka Kenya Bureau of Standards mano mochung' ne mago mag choko osuru the Kenya Revenue Authority kaachiel kod mago bende koro ochung' ne kedo kod mwandu go ma bende gin mago ma bandia the anti counterfeit mago bende koro golo chik ne gin duto te nyaka koro lokgi. Ka bende wach ne loko machal koda mae en achiel kuom okang' ma bende koro kaw kaka piny owacho mano wechego mag arita kwe mosebedo kok ber e gwenge mag Hispania koro duogo makare. E seche ma bende jatend migao ni koro oseyo obila ka bende wacho ni obila ne nitie thuolo makare mar geng'o gik manotimore cha. Komachielo bende oseyo jopiny kowacho ni onge chik moyiene japiny mondo odhi e stesend obila kendo koro monji. Ka bende japiny owuon bende ne otiyo kod teko mok owinjore kata bende ne gintiere kod ywak ma bende piny owacho oikore mar winjo to nogikawo okang' makare mar dhi kendo monjo stesend obila. Ka bende wach ne tim mar monjo stesend obila kata jopiny kawo chik e lwetgi ok en mana mano e gwenge mag Hispania. Owane gwenge mopogore kaka mano mar Kericho be kinde machiegni yande jopiny nodhi mogo nyaka gach nyamburko mar obila. Ka bende owacho ni kaka piny owacho ok gibi yie ne japiny bende koro kawo teko kendo tiyo kode e yo mok ni kare. Ka bende osingo ne piny owacho gibiro winjo ywak ma jopiny nitiere go to japiny owuon be koro nyaka bed e okang' manyime mar timo gimoro kaluwore kod chik. Osingo ne kadhi nyime bende gidhi biro kod polis ma bende dhi timo kachero e tong'no mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania mondo ne ni wechego mag arita kwe koro bedo makare. Ywak mosebedo kinde mokalo en ni thoth jonjore ma bende osebedo ka koro monjo e gwenge mag Hispania gin mago mosebedo ka bang' monjo kendo nego oganda kata kwalo mwandu giringo gidhi e pinyno mar Tanzania. Ka bende ne mako jatend migao wach ni gidhi keto okenge makare mar kedo kod mahundu ma osebedo e tong' piny Kenya kod Tanzania. To wacho ni ok mana e kaunti ma Migori kende, en nyaka e counties mamoko e Kenya mangima. Ka bende komachielo bende osingo ni kadhi nyime piny owacho ok bi loko obila mok ti makare. Gima gidhi kawo en ni obila kok ti makare tidhi riembe mondo odhi pacho mok ni kawo midhiero igolo kamoro titero kamachielo. Ka bende wacho ni jotije mag piny owacho ahinya obila nyaka koro tine jopiny Kenya kaka owinjore to kendo nyaka giluw chik. Bende owacho ni jogo ma bende ne omonjo stesend obila ma gin jopiny kata sama koro idaro obila gitero komachielo joma ne ong'e manomonjo stesend obila go be koro nyaka kawnegi okang' mar chik. Obila timonegi apedha kendo nyaka makgi kendo nyaka chwalgi e stesend obila. Ka bende jopiny wacho ni mae nyalo bedo okang' makare mar wechego mag rito kwe nyalo bedo makare e tong' piny Kenya kaachiel kod Tanzania to ahinya boma ma Hispania ma bende jopiny kaachiel kod johala osebedo ka ywak kinde ka kinde kaluwore kod rochruok mag arita kwe e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya Joe Juma kuom lipot manimba ahinya kotende kod limbe mar jatend migao mar arita Kithure Kindiki e gwenge ma Migori kod okenge ma iyangonwa malong'o kaka owacho ni idhi keti kokalo kuom piny owacho gi bede migepe mamoko motenore kod weche mag arita matiyo kanyakla.